Nyasi ma ogik ne ringre mosenindo jaduong' Joseph Ondiegi Nyaugu mane ong'ere gi nying mar BIM ne otimo odiechieng' ma kawuono e gwenge mag Nyabenge mayudore e North Sakwa sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya. Nyasi ma kamano ne oyuore kod ji mopogore opogore kama oting'o jodito mag siasa ka otelnegi kod jaod bura ma Embakasi East Migosi Babu Owino e kind jodito mamoko. Owetena gi nyiminena mantie ka bende waneno injinia ka, waneno Tom gi owetewa moko mantie ka gi nyiminewa moko mantie ka gi jo Nyabenge mosuru kabisa kuom wito jaduong'. Ang'e ni tho en gima lich ahinya. Piny ni wacho nosiko to ok sikie, kila ng'ato nigi sane. An kora biro ka kaka nyathi ot, an nyathi dala ka, lakini gi fail ga puonjowa gimoro achiel kaka wabodak ka gionge. They fail to teach us how we will live when they are not there. Koro it leaves us broken. But Muma bende wacho ni unto dust we came and unto dust we shall return. Wate wan welo e piny ka. The question en niya, chieng' makoro idhi, chieng' makoro ibo wuok nikech yore mag wuok to dhi pogore. Seche makoro iwuok idhi pari gang'o. Bende kidieny machielo mane oyuore nyasi ma kamano ne oting'o kidieny mar jogo eko ma gin Medusa ma bende ne ochopo kanyakla mar mondo ne oku kod familia mar Joseph Ondiegi. Kaji mathoth mane oyuoro e nyasi marik ma kamano ne opuoyo mosenindo jaduong' Joseph Ondiegi Nyaugu ma bende ne ong'ere gi nying mar BIM nogo nendo kane gipuoye kaka jal mane ohero tich matek kanyakla koda ka gikinda kod kwe kinde duto. Bende moko kuom ji mane oyuoro e nyasi no mane oting'o wede anyuola kod osiepe ne ochopo e nyasi marikno kaluwore koda ka gisingo maber ma bende ne giketo ne familia no endo ni gibiro chung kanyakla koda ka gi familia no e kinde ni endi ma bende ne gilalo ng'atgi. And all the engineers in the house, please just stand so that you can wave to the gathering. Please stand. All engineers, colleagues, and all friends. Teach us how to live, how to survive, how to fend for ourselves. But they never teach us one thing, how to survive when they are gone. A parent is an umbrella which covers you, and you, even if he's not even able to walk, you're just satisfied that he's there, you can go and see him. So the entire Ondiegi family, we condole with you, and we want to pray that God will give you peace as a family that only him can provide. So eternal peace grant to him, O Lord, and let him say, rest in eternal peace. Thank you. Akaishi Mbotela. Alianza kazi yake ya City Council around the same time wakati ile kazi yake ya airport ilipokwisha. Ndipo pale akapewa nyumba ya City Council. Mnajua City Council staff houses, askari zao wanaishi pale Dagoretti Corner. Wakati huo walikuwa wanaitwa askari mboga, mnawajua? Wako na kaptula na socks na vitu mpaka hapa hivi. Na ojamba, some outfit, which every Saturday morning lazima itaoshwa na ipigwe pasi na hizo buttons moja kwa moja zitolewe zote na zirudishwe, na kila button iko na crown ya serikali. Kwa hivyo zimehesabika na ikipotea ni kazi. Na uniforms zinashinda zikibadilishwa. Kwa hivyo sisi tulikuwa ni every weekend tunajua kuna laundry ya mzee lazima ifanywe. Na hiyo kaptula ilikuwa inaweza kupigwa pasi, manake ilikuwa ni kaki ya kitambo ya koloni, unaweza piga pasi uiweke hivi na isimame kama box uingie hivi kuivaa. Nyasi marik makamano endo ne otako od kanisa mar jokopere mano mar St Gregory Nyabenge ka otelie koda ka gi Father George Aloka ma bende ne otayo nyasi no endo kendo ne osomo misa mar mondo miringre Joseph Ondiegi ne oromne kod malaike e kor polo. Ama bikra ema pogo ne ma Nyasaye kati dag kati yetedwa ni ngima. The Blessed Virgin Mother Mary is the dispenser of all God's graces. The first grace to have come from God the Father was Jesus Christ. And Jesus came through Mary. Ngamadang pinga ba nyithi Nyasaye. Any scripture, any mom. Koro mama ni mpogo nema. Mami kanu wuok kamoro ni Fatima. To nowacho ne dhano ni tiuru gi sila gina beach. Kita beach. David kane dwa go Goliath, he collected 5 smooth stones. Chako ware go Goliath. Achiel no ni go Goliath. Koro kita beach gin mage. Kidi mokwongo en lemo. Lemo ji mang'eny ok lem. Pray. Dear brothers and sisters, prayer is the doorway to God's heart.
Gikone to ringre mar Joseph Ondiegi Nyaugu mane ong'ere gi nying mar Bim ne okane kare mar yomo gi odiechieng' ma kawuono kama obiro ywe gi malaike ka orito chieng' duok jawar. Mado Jehova Nyasaye ket chunye kama okwe. Ne wang' jowi mar Rapogi TV, an Odhiambo Andrew.